Yes, migaona ni nitiere nyaka gi jok ma waluongo ni children officer. Officer mochung' ne weche nyithindo. Wan gi officer nyaka kamiluongo ni sub county. E sub county kuchocho waoro officer mobet kan tije en tij ng'iyo ni nyithindo mane gweng' no te sub county no. Gi nyithindo go dak nang'o, otudore gi chief, omiyo watiyo be closely gi chief. Chief ong'eyo kaka family odak. Kendo sani nitie gimoro ni nyumba kumi be. Koro nyumba kumi cha gi chief kawariwo gi children officer, basto wan gi gimiluongo ni children advisory board. Ma koro idhi e county, e level mar county. Koro members mag board ni be oting'o children's team, oting'o jo national government office miluongo ma kaka chief, nyaka county commissioner, kendo watiyo together gi team mowuok from the county office. Koro government system ni gimiluongo ni children advisory board ema bet piny to wacho niya, ka jonyuol osetimo application kata ng'ama odak gi nyathi ka en nyathi makiye, gitimo gimiluongo ni application, jogi bed piny to report kosechiw ne ng'ama nowuok piny kucho mong'e nyaka dala gi nyathini, eka wachiwo basari ni. Omiyo en gima objective nikech watimo assessment based on need. Wang'iyo piny kuchocho ni nyathini be en nyathi manyalo koso nyathi ma ok nyal. Kamano kaka watiyo gi offices gi. Ok en gima iwacho ni ichiwe Nairobi ka to wakia ni en nyathi mane. Wan gi system manyaka piny e ground kuchocho ging'eyo ni ma en nyathi ma e dalani. Yes. E kinde magi bende timore, bende ipani report igoga e yo makare, nikech kae kama achiedh nade moro nitiere nyathi moro mawuok Obambo kata wuok e alwora ma Ongalo kata wach nitiere Kombewa e county ma Kisumu alwora ma Seme, to oroche kata oroch ratiro mare kaka igo report machalo kamagi. Bende ni gimoro mosebedo malong'o kata kodoko ni system no nitiere mar jaduong' gweng' kod jogo duto mane sirkal piny koni kata kong'e kama owuoke. Bende jowa oseyawo chunygi mano mar go report e kind mamagi timre. Koso de wach ni ero wuonu mabathe mobambi kik igo report ni idhi kelo wich kuot dala ka. Gik ma kamagi bende yudo kanyo dweche 4 sani kirango are donje apis. Koro go report koluwore gi samoro